Cleophas, kalure gi penjo mipenjo mogik no, mwandu mokwongo inyalo pog mana kuma osebedo established ni ji ariyo gi nenie keny. Omiyo mwandu dak pog kapok waketo ama ratiro bete kabene ukendre adier. To kendruok ma sheria ama ma sheria wa ong'eyo gin iluongo ni The Marriage Act of 2014 oketo keny tieng' di ng'wen ma sheria wa ong'eyo. Keny mokwongo en mar Christian ma ng'ato timo arus e kanisa. Mar ariyo en mar traditions ma based gi tribe ma ng'ato aye ama community ma ng'ato aye. Keny mar adek en mar jo wa Islam. Keny mar ang'wen en mar jo Hindu. Baso keny mar beach mogik en mitimo ka Attorney General ama ka AG. To mago kisheria mago keny ma katiba wa ama sheria wa ong'eyo. But nitiere jok moko mosebedo ka dhok midendo ni